nyathi to nya dwaro. To ok bilani. Kwani ma ok nyathi? Ma en ang'o? Adwa ni kata kadong ogwanjo, en ogwanjo koso ogwanjo moro nitie. En ogwanjo. En ogwanjo. Ai, to mawe no gwanjo ka wen en nyathi ma koka kata laki yawa. An ni aduong' yawa. Iwinjo. Awinji. Nyathi bilani. Nyithindo nya dwaro. Koro itimo nang'o nikech biro tise biro kode. Ne toto. Lokri ane. To nyathina mabera ni ang'o marach? Ombong ne. In kingi ombong nyathini. Ombong nyathini kingi. Ma remba. Mama mwae. To sujen dak chal gi mari koso en mar wuon. O chal gi wuon. Apenji. Mai kaka chuori ne chal. Kamae kaka ineno kaka nyathini chal kamano. Mato kendo chicha ma ok bibedo dala naka. Koro kendo ok idware yawa chief to ine mani wacho ni ating'a nyithindo. We ni nya chako gi nyako gwanji bikel bang'e yawa. Kata kadak no yadanga chak. Duong nyaka kunga bigi mama. Binge twerumbe. Twerumbe ang'e. Ang'e twerumbe. To kuon tidhigo nade kor kamogo koni? Kuon tabayo. To pare ni nyathi taon. Iwinjo. An maneno kanyalo inga okora kawe kendi nikech mato koro kane.